Johala mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisumu anya to mane odar higni 3 mokalo ywak ni ogiseyudo lwasi makare mar timo ohala e bwo tend kaunti no. Johala go koni jotelo mane giyiero jwang'ogi kendo pok ochopo irgi kaka ne gisingo mar ng'eyo midhiero ma gikaloe nyaka ne dargi. Kata jadolo manie kanisa neno nyirombe kaka chalo e kokwagi. To jowagi onge ng'ama osechako wuoth mobiro neno ni to johala gi gichalo nade. En mana tungni gi bag. Mano en achiel kuom pek ma johala e counties rado godo. Kendo kopogore gi mano, e twak gi kod Ramogi TV, johala go oyango ni alwora margi mar uso ok osebedo maber nyaka ne dargi kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma girado godo. Wasebedo gi problem gi cho. Cho ne gavana ogeronwa kaka jo ohala. Issue mar cho osebedo kokwamo, waseluwo, wasendiko barupe, pok omiwa cho. Security mar chiro be ok ber, ler mar chiro be ok ber, kama mine nya konyre onge, mon sani lae kasuku. Nikech kono miwa konyre, kata ka wan gi haja madung kata matin tek. Chuno nyaka cha wadhi nyaka open market mwalo mwachul pesa. To ka bil license bende nyoso kero mondo mwachul. Aja ohala mane wayo ile to nodarwa wa ile nikelo wa uru market. To condition ma uru market ok en condition mar timo ohala, ma condition mar budho. Chakre kane korona obiro mwabedo piny nyaka sani pok wayudo gimoro mwanyalo dok godo e udi. Midhiero maduong' magikaloe ma osebedo kathiro negi ohala e ondamo mamalo en koso kendo wito jonyiewo mane gisemako ka gilero ni thoth jonyiewo pok oyango kuonde mane otergie bang' darogi. Biro nong'iswa ni gibiro gibiro tangaza chiro mondo chiro meu pok notim nyaka sani. Gima timore chichwa otamowa. Kata jang'iewo moro mabiro mamuli iri mondo mi odhi godo onge. Nikech jaohala onego bed ni engage gi customers. Onge customer mabiro kaendi. Ma ka ok osiepe gi mogoni simonin kanye mi gibiro gi ng'iepo. Tidog gi lweti nono. Customers pok ong'eyo this place maber. Reason being that onge yo ma customers miyo biro kae niwach one stop onge. Kwayo gine ten county ma Kisumu kotenore kod bero weche ohala e county no chalo kamae. Kawanyalo bedo kae gi stage nyalo konyowa kabisa. To the fact that ni mtokni kalo ka wuok kocha to kala straight. To ne kama watiye ni gimo nyalo timo nwa nekech onge gima watimo, onge ohalo podho te. Wabedo piny to wauso mana gik mathindo thindo. Owuog oko omi johala cho mondo mi johala oyud kaka ginyalo konyore. Alwora mar chiro ni sani ok ber nikech iyudo dump manie ng'eyani. Mine mantiere gi sukari dhano layo to ole ang'owa e dump ne. Ne giwacho kendo e campaign ni gibiro miyo johala pesa matin joma nopodho mondo mi oendelea go ohandgi. Pok waneno pesa ma county government osegolo. Magi ma county government otimo to waparo ni nyalo bedo maber kabisa. Jalony e weche ohala Otieno Panya bende kane loso otielo ni en adier ni johala e counties ahinya to ma Nyanza onge gi lwasi makare mar loko. Ojiwo sirikal ten counties mondo osir johala e yore mopogore opogore kaka weche solo osuru e kin mamoko mondo konye bero weche ohala. Counties wa kata kaka magwa ma Nyanza onego tim matek mondo gimeni ginyalo nyayo yore mag kaka ginyalo improve issues mag revenue collections by improving business environments mag johala. Set policies mayot, in fact policy in terms of issues mag taxation in ma friendly to johala mondo mi johala yot mar timo ohala gi. Magi biro tok ng'ur maka kod kacha ma osegawuok kuom johala kotenore kod digni gi bagni mani obetie kidaro gi higni 3 mokalo ka koro gin kod geno ni ten county ma Kisumu biro winjo ywak gi kendo chopo kwayo margi mondo weche ohala odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.